Bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi Kenya Met ochiwo lendo margi kaka koth biro chwe e kor gwenge mopogore e pachoka. E kindego bende oyangore ni koth nyalo kelo midhiero mamoko moting'o keyo tuoche kaachiel gi kethruok mag mwandu. Director General mar Met Dr. David Gikunga otimo lendo mar koro chal mar kor lwasi e kind dweche 3 mabiro. Cleopas Oluoch nigi ler mathoth. Liet gi ng'ich. Chal mar kor lwasi osebedo kalokore piny maru. Mae nyalo dhi nyime thoth gwenge ma pacho kae kata doko ni koth dhi chwe e kind dwe mar 3 nyaka dwe mar 5. Bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi ka gigolo koro margi mar beko onego chenro mare. Mostly of public health concerns, like malaria is one of them. We've been struggling with cholera up to now, although it's partly not necessarily climate oriented, but it could be a spillover from contamination of water flowing into the drinking. Mantiere imbo kod milambo mar ho mar okak, kaachiel gi mago bende mantiere alwora mar nam lolwe. Kochopo e juma mar 3 e dwe mar 3 ni, koth biro chako chwe counties ma Nairobi, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Embu, Meru, Kiambu, Nyandarua, Kajiado, Kitui, Makueni, Machakos, Tana River kod Taita. The features that brought about the enhanced rainfall for October, November, December, which we observed into January. Some of the features are still in force. They are dying down, but they are still strong enough to enhance the rainfall. Yangore bende ni counties moko mantiere yo nyandwat kod mano ma wuok chieng', kaka Turkana, Samburu, Mandera, Marsabit, Wajir, Garissa, Isiolo kod gwenge moko mag Tana River yudo koth kochakore giko dwe mar 3. Counties mantiere dhoth nam chumbi biro yudo koth kochopo juma mar 3 e dwe ni mar 3, kendo biro dhi nyime nyaka dwe mar 6. Koro chal mar kor lwasi Kenya Met chiwo milome ni koth mabiro chako chwe biro konyo e nyago chiemo moromo, kata kamano moko nyalo kelo achiedh. Risks of slides there is that likelihood. There is a likelihood of having swollen rivers. And what in a nutshell we would say is that let's position ourselves properly and keep off harm's way. Bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi okwayo bed migepe mamoko mondo wuog oko kendo bede kicha mar neno ni girakore makare kod masira mabiro kaluwore kod koth mathoth e gwengewa. Cleopas Oluoch, Ramogi TV,